Jo Kenya kurokwa mondo mi onywanda jodonk gwengo de jotend kanise etieko ywarruok mabende gin godo weche mag lope. Kalure kod jahel bura Ruben Nyakundi, buche mathoth osekawo kinde malach e doho, gino mabende osechuno jogo mabende nochwalo gi e doho mondo mi orit kuom kinde malach kapok ong'adnegi bura kendo pok giyudo ratichgi ewi buche mabende ne gichwalo e doho, ahinya to buchego mag lope. Nyakundi koro kwayo oganda mondo mi oti kod yore mamoko oko mar doho mondo mi giyud ratichgi. Wengine mmekaa kotini miaka 40, miaka 25. Nataka kuwasihi sana kuwa tujaribu kufupisha safari ya kutafuta haki. Nataka kukusihi sana, makesi kama succession na shamba yanaweza kufupishwa sana tukutumia hiyo forum ambao ni ya ADR, Alternative Justice System. Tuko na wasee katikati yenu wanaelewa sana, wanaweza kufanya uamuzi wa haki. Mahakamani itakuwa mpaka Supreme Court, lakini mchue pia hiyo forum ya Alternative Justice System pia itawapatia haki. Tuache kukaa mahakamani miaka 40, miaka 35.